tabia ni anto atambrae e timna nikech mondo ateri tim parking ase luwi kata ntiere tabia na moro mar keto kata micha moro e bola utanyise ni park this area. Kae to kise park to client to kia ni aketo micha no kanyo. Kise tieko tabiro tang'iyo ka micha no bende inyisa ni yude kose ikete mfuko. That is when koro abedo kod gi confidence ni ng'ani nyalo tiyo na kata master bedroom mar client. Ineno. Koro training no okakaw ji abich mawelo takete team tanyiso ni dhi e tich. Akaw ng'at achiel ema train e team achiel taluwe nyaka gimoro 6 months manyis awach ni mae to lwete ok bor lwete nyadundo. Evelyn Iroman ere ber keto ng'ato iluwe kendo mondo in beri ni kite kapok iketo donjo ng'ato nikech ute gin gik ma personal. En ng'ami dhi keto donjo nyaka bedroom mar ng'ato mondo pangne mondo yagi ere ber ng'iyo ni in gi joma bedore e kambi mokwongo customers o trust wa gin kod trust e bubio giluongo wa mondo alos nyinga mondo med bedo e tijni nyaka chieng' a retire moka koso tich honesty ok ang'e luongo na bedo jadiera bedo jaratiro bedo jadiera mondo customer weye ot komi kifungu ni adhi tich godhiambo ka duogo ugona simu mondo abi e new house kae kokoluor nyaka tim training gi bedo DCI matin. Aero kar DCI kanyo ntiere nyako